manyien yude game tuochegi, kund mage ma tuochegi odok e piny. Gik machalo kod magi, wabiro yudo gi yo machalo nade sama koro chenro mag sir ma kama odwok piny. Sirikal owinjo bed ni timo ang'o hie, nikech iwuok e komiti mar thieth. Mowinjo bed ni samoro ugoya put moro usegoru simu, ng'e ni yawa gini kap koro jukowa kama, to nyaka waring kode yo machalo kama mondo wares piny. Wacho ni kene ka wan gi tuoche adek kae ma momako ji ahinya ma ji lose mang'eny en wach mar ayaki ma mano be ni kare. To malaria bende neno kwa wacho bende nigi shida. Tuo mar kahera, tuo mar TB bende nitiere. To gigi duto nitiere yien mimuonyo kaka mar ayaki, yien mimuonyo en achiel. Mar ariyo pim mipimo go ji. Onego bed ni pimi mondo ing'e ni adi ndezi nadi. Mar adek nitie yore migeng'o go. Nitie yien mimiyo ji kapo ni mondo ayaki maki, kata ka nitie riwruok moro mobede kata momak ng'ato nitie yien mimiye, kata ka sandan moro chuoyi mane otiyo gi jayaki bende imiyi. Nitie yien mimiyo nyithindo konyuolgi mondo kata ka min gi ne nigi ayaki to kik yudi. Magi duto gin gik ma nyaka bedie. To ayaki to bende ok en yath kende, en kata chiemo bende. Nitie kuonde mamoko mimiye chiemo. So gin gik mang'eny. Kata kidhi e malaria, pod nitie pim mibipimigo, pod nitie yath mibimiyi, pod nitie net mane wawachogo, mago duto nitie. Kata kidhi e TB, mago duto pod nitiere. Miyo nitie gik mang'eny monego tim, ok en gimoro achiel. So gima koro onego bedie sani olor od bura, to kata kawuono wan e bura to mana konyo luongwa, to kwadok e od bura ni onego wadok tarik 11 to komiti wa to kamoro wanyalo dwaro ni ji orom chon, nikech ma en gima obiro madhi hinyo piny. Aneno ka Dr. Moth osewacho ni gin gi yien manyalo chopo gi gige manyalo chopo dweche 6. To dweche 6 no ok en mang'eny, nikech ang'e ni nyocha gin gi chandruok moko gi jo USA. Koro chandruok no nyocha orumo, apani nomigi yien ema koro pod nitie. To nyaka wang'e ni biro bete marach kendo bang' mano wachak chano. Gibet gi bura, gitera ni misebet go, wan wabiro bet gi bura. Mokwongo, wabiro dwaro ni giwachnwa ane kaka wan e komiti no, gin gi ikruok mane ma koro gidwa ng'iyo go ni weche mobiro go ibilosi. Mano wadwa ng'eyo. Mar ariyo, biro chunowa ka jo komiti ni wawuothi, nikech kaka bwana Okioma wacho no, inya wach ni gigo nitie to kidhi e osiptande piny to kionge. Kaka wan jo komiti biro chunowa ni wawuothi kata bang' dweche 2-3 kaka giwacho no, wane ni to osiptande gi be gigi nitie, wane giwang'o e kwaduogi. Mar adek, mar ang'wen, biro dwaro ni mondo wang'i ane budget supplementary moro nyalo dwaro ni mondo tim chon, mondo ne ane ni dong' yudi yien kanye, nikech ka gini koro en gima nego ji, nitie kama inya dwar kata ni pesa monego ter kamoro mondo koro gol oket kae. An kipenja sani gi kaka ng'eyo migawo mar thieth, nyocha wach mar SHA obiro ka, pesa wuoke mang'eny, to osechako tiyo to pod ok oti maber. Nitie gimoro manilal ni wach mar digital system manikete chiegni bilion 1.4 mibichul bilion 10 higa ka higa. An wang'a chunya osechako paro ni magi gik mwajalo ng'iyo, gik mwadwa kelo manyien, mwadwa kelo gik mitiyo manyien, to gik moko ne nitie mane tiyo chon. Mago nyalo weyo mondo koro pesa no wakete mondo wache. Trump kaka ne osewacho kik wagen ni ndalo 90 go nobiro dok chien. Wan wachak chano ere gima dong' wang'adi mondo water pesa no e wach thieth. Ing'e ni thieth oloyo gik moko te. Rachne ni sani koro Kenya ka kuonde ariyo wach somo gi wach thieth koro dwa chandwa moloyo, to gin kuonde ma ok gidwar ni gimoro mondo timre. Koro biro chunowa ni wan kaka jood bura, wane kaka wadwaro pesa, budget moro mondo los manyien, wane kuma digole pesa mondo dhi oterie wachni. To kaluwore kata mana budget maduong' mabiro biro, kech maduong' bende biro obiro chako wache dwe mar 2 ka kwaloso gimiluongo ni budget policy statement. Ae bang'e
koro wabiro chako yale kochiko dwe mar ang'wen to supplement atinya wach kanyo wang' budget no bende wadhi ng'iyo ni to gik moko maluwore gi wach thieth moloyo tuoche adek mar malaria, mar TB to gi mar ayaki ni to moro be nitie ka ma bende kowachi wach mar chanjo nyithindo. Chenjo mar nyithindo yonche chendo nikech sani wang'iyo mana wach mar USAID kende to Amerika pesa wuok gi USAID kende. Nawacho ni kata Global Fund gin ma gigole pesa, kata UNAIDS gin ma gigole pesa. Miyo gini oduong' to sirwan kaka jo Kenya nyaka wane kama ibigolie pesa mondo ka nitie gima dong' oriti. Nyaka walok budget. Jo county be nyalo temo to kaka ng'eyo gini pek ma kang'iyo kaka counties obet taneno ka dhi chando gi mami sirkal maduong' nyaka telie gini chak dwaro pesa kata ka sirkande mapiny ma county be konyo to ibiro gimana mondo konyre to ng'ama dong' telie gini en sirkal maduong'. Budget en kama wadhi chako go kata ka chopo ni loko kuond moko manende pesa oseterie tiloko aloka eka gimoro dong' nono wabiro dok kuma ne wantiere higa 2002 ma wach moro ayaki ing'eni ndalo cha ng'ama ne en gayaki ji ong'eyo en ng'ama odhero mane go picha be tinene nikech yadhni okonyo ji. Mon mane nyuol ndalono kane en gayaki to ng'ere ni nyathi konyuolo ni gayaki. Mago wadwa ni mondo bed maonge. Miyo kik wadog chien. Ndalono ne ji tho kane luoro nitie ma kane thoti iumi mana gi kalatas kidhi yiki higa 2000. Kik wadog chien kuro. Wabiro nene od bura mondo kaka dong' wajiw sirkal wane kaka iloko pesa ogol kuond moko otere wach thieth. Erokamano daktari. Dr. James Nyikal, piny lokore kendo iwacho ni nitiere seche moko ma kopo ni gimoro